Wuok Mbeere oro ywak mare ne jamin wach maduong' mondo mi okonye bura e kindgi kod jadolo moro. Gitudo jadolo no gi bembo mar nyargi ma jahigni 14. Giwacho ni ne ok gimor kod od bura manong'ado ni jadolo no ero ma Siankago Njoki Kihara mane owito oko bura makamano, ka giwacho ni ne odhi nyime gi oro ng'uono gino mane omiyo gikwedo burano. Giwacho ni timno osekelo rochruok mar ngima ne nyathino. Giywak bende ni weche mag bembo ok ng'adnegi bura maber, gino mamedo timbe makamago. David Daniel Nyamu Kaigongi. Activity. The complainant's evidence is that the accused hearing court defied her on 2 occasions, in February 2022, on a day that she could not recall, and on 2nd of June 2022. And despite these allegations that the accused defiled her on 2 occasions, the evidence from the documents produced by the doctor do not show any evidence of defilement. Having analyzed this, I find that the prosecution was not able to prove that the accused herein committed any defilement on the alleged dates in February 2022. The date is not known, and on 2nd of June, the accused is acquitted under section 215 of the CPC. Isi kuridhika na vile koti imeamua, na diposa naomba ya kwamba DPP iweze kunisaidia katika hali ya kufuatilia maneno tena, angalau justice ya mtoto wangu iweze kupatikana, sababu nimeudhika sana katika moyo wangu, na asa kitendo kilichotendeka tuko na habari yake 100%. Piny owacho mamalo komakore gi sirkand kaunti ma Homa Bay ochako gedo mar chiro manyasani e senta ma Kobodo e kar chung' od bura ma Ndhiwa. En gedo moyangi ni dhi muonyo omenda maromo shiling milion 48. Gedo mar chiro no yudo